ahinya. Kendo nyaki bed ng'atno ma lwete nyalo wacho ni ipimo lweti mondo mi ochopie target kama entiere. Nitie gimoro miting'o kaendi, muting'o kaendi ni nyisa ni mato en marang'o mantiere. Kenyalo kae mondo nyiswa ni to en marang'o. Mae oting'o gik miluongo ni pins. Pins gi eki gin gik ma jotugo exchange as a form of courtesy before uchak tugo. Koro ma gin pins talo flag michiwo ga football cha kata mana mo exchange kopok gocho. Koro mano ting'o tugo mar curling ni eki en tugo ma en regarded as gentleman sport koro just to show that courtesy the opponents yudo ka opponents gi mi pin gi to umumiyo gi pin maru. Matieni kwan pins man kanyo ting'o moko kuom timbe ma osetugo godo. Kenyalo yango moko mantiere kanyo mondo mi ong'e kata kuonde mosetuge mondo mi wanendo chal nade. Moan godo kai tango no kama hapa ni ja kamera na hebo loko no kama mondo mione moano kanyo kaka mai ma Hong Kong ma team mar Hong Kong mano nwa tugo godo to ne wa exchange kod gi pin no miyo gi marwa gi miyo margi kamano team machielo moan godo kai pani wa gole ye kan kich jolani eki seche moko miyo kwane no be Yala tango no koni kama koro ma club kama ni Benford club ne wa participate in training session moro kodgi so just for that courtesy gimiyo wa pins gi kama wa miyo gi pin marwa moro mantiere manyalo paro go mano setugo tugo magari machielo beni kama mar team mar India koro India bende wa tugo godo ne gimiyo ma ombe ne wamiyo gi marwa mar Kenya Curling kamano ka kopogore gi mano higani ang'eni untiere kod chenro mopogore gin tugo moparo ubo dhi tugo pinje mag higani to bende wantiere kod Olympics bende biro mbele kaendi be wageno neno team mar curling ka tugo Olympics mano koro dream ma wasega bedo godo for quite some time to nurture a team ma bro represent Kenya in winter Olympics kamano kadina Olympics mag winter mokalo ni Kenya ni mana gi ngata chiel kende manote fly bendera mar Kenya koro de wanya yudo support system ma motegno deke jotugo wato gin jotugo ma very talented gin gi zeal yudo ka gi train e floor to ka gi dhi loka kucho chonde to gi rely on muscle memory gi paro kaka ne gi train e floor cha gi implement ice kanyo ma yalbedo matek ngeni train e floor iwacho ni friction mantiere floor opogore gi makoro nitie ice kapo ni lweti e floor itiyo gi teko mang'eny matin mondo gino chope target to ice you need it to slide mano nyanto koro challenge nyaka bed kanyo mapuro challenge nitiere kanyo sana but ido njo tugo wagi eki gitemo saidi ido kata ka gitu guys kacha pod ido ka gi yudo nini no be kama koro gima ne wakwayo mabe sometimes osetemo ga timo before ni wadwaro ga ni ka the championship moro to what travel mapema matin nikech walk from floor koro transitioning direct to ice nyalo bedo mapek ne jotugo koro traveling mapema matin gimoro 2-3 weeks earlier nyalo konyo jotugo mondo mi odhi yudo experience mar ice chande before championship ochakre but yudo ka sometimes wan ga gi challenges mag visa yudo ka samoro visa obiro late matin 1 day 2 ama samoro okobiro koro yudo ka jotugo modhi nikech ng'eny gi be samoro gin self sponsored oero tugo ni omiyo osochulo ndege ni odwa dhi but visa ne delay okonyal dhi in time mondo mi oyud experience mar ice chande mondo tugi mana very big challenge so your last words to watu wenye maybe wangetaka kujua mna train wapi wapate